Eh, jaber. To rabolo gi ting'o gi ok idok kata miya. Koso ang' itigo ang' itiyogo baadaye. Dusie matin, dusie Erokamano. matin. Kare samoro ing'e ni paraga, abe ni idhi tiyogo bang'e. Nyaka pariga. Atiyo godo bang'e pure. Ere momiyo aheri ga? Koro ne ne koro ang'e ni mano ok wach manokela ka a. Eh. Apenjo niya. Eh. Koro ndalo utitera tich adi? Eh? Ang'o miyo obwok kamano ka gima wacho gimoro malich? Ok ni malich, ing'e ni gino biro gi nini obuoga. Obwogi nade? To dong' nowinjore- Kwani nionge mpango moro ni ni onegore ni itera dalau? Ok kamano. Ing'e ni nyaka- Wasebedo kodi ndalo adi koso higni adi ma koro sani Jaber, koro- dong' nang'isi ni we wakwong wamany pesa. Dong' ing'e kaka sani an kaka ng'ama pesa nagi mane manyo pesa. wamanyo kwani pesa no kitera dalau to ok ibi Ing'e ni yudo. dalawa ni kende nitie sirikal nowacho ni nyamuke mondo osude ka nene yo. Ing'e ni nipimoga Ok wiya. napimo wi jaber. Ing'e ni To koro ing'e ni ibiro idwa ni nipimoga idwa ni wiya. idwa ni tere weche bedo matek mapiyo. Weche mage matero matek mondo obed Nowacho ni mapiyo. wapango. Wapanga in ipengo nyaka tich adi? Kwani wasebet marom nade? Wasebet marom nade? Kik itema. Ing'e ni pok inyisa kata kaka inyalo bedo dhako maber. Tisiko mana nateri dala. Mano To to anyalo kata nyuolni, ang'o matimi? onge eh, eh? Ing'e ni pod amanyo pesa, pesa nyaka many koro ing'e ni agigi Ing'e mos ni mos. kaka sani buok ka ichalo mana raura. Ah, ah, we gine kamano jaber. Ing'e na heri. Ah, jaber. kik imula, imula to kidwa tera dalau. Dala wabiro teri tok ma. Ing'e ni ang'e mana odi Nairobi ka ing'e mana kumidake, akia dalau, ng'isa dalau Dong ni ber kanye. kata king'e oda ma kata sani ing'e ni kata Ing'e kidhi ni kamoro pok duok. ning'isa ga kata ni in ja Siaya koso in ja Kanye, isiko ga mana ni abiro teri dala, Dala- abiro teri dala adhi asungi. Idhi sunga dala tich adi? Dala en dala. Gima ber ni naseng'iso jonyuol ni an gi ng'ato. Koro an ema abiro pango chieng' mabiro teri. Ing'e ni inena ga ka nyathi matin. Ah, kona nyathi ma. We we we. Ing'e ni inena ga ka nyathi matin. Ing'e ni abebo we bedo kamano jaber. We bedo kamano. We pimo Ing'e wi- kuma ondisore mok onego bed ni isiki ga. We pimo wiya. Hey Eliza, yani ni dala to kinyisa kata. Ana nawe kata ni ne in kor go mosh pare. Omos ne wasewerego chon. Omos wawerego last month. Ang'owa? Omos wawerego last month. In iweri go mosh? Eh. Omos ne wawerego last month owadwa. Hey, my man, my man. Kaka nukasru mana we manu dhi timo arus next year. Abi abede best lady. Ne wawere last month. We. To koro ang'o notimore? In ng'ato sike simu, mara ni en e laptop, mara ni en kure. Owuoyo gi ng'ama ng'ongo moromo bedo min gi. Ema owuoyo godo. Sugar mami. Eh. Omosh gi sugar mami. Dong' nayude, nayudo kowuoyo godo e simu. Kasto chieng' moro achako aliwe ka en e baf, nang'iyo simbe, mana sugar mami. An aol kode owada. Kai. To ato nakweri. Dong' In ka nang'isi. sani aonge gi nyathi to onge kata gimotimona kata achiel. Nang'isi ineno ka sani anyagra gi mara kenda. Apidho nyathi kenda to ochola nitie ma ochola kia ni nyathi chamo ang'o nyathi rwako ang'o ai kenda kaka ng'ama dhako. Ng'ama miyo. An at least wawere kapok ayudo nyathi owada. Naneno gigi chon emomiyo nakweri to nang'isi chon nomosh ok ber. Omosh go ochola ne gin kama. Abiro an abiro pango, abiro pango. Ipango tich Abiro adi? pango. Ipango tich adi? Abiro nyisi, bed mos. Ibiro nyisi, isiko mana ni nyisa ni ibiro nyisi, ipango tich adi? Nyaka pangi gini ipango ga. Ne an adwa dhi neno jonyuol, an akia gik ming'isa kae ni idwa dhi pango, ipango ang'o? Ang'o mipango yare last year pod ipango. Jonyuol no bi ng'e ni onge te sani adong' mana. Koro sani Nyithindo moko- jonyuol ni onge. Jomodok dala gin ma nyithindo moko matindo tindo ma be ok Eh, nyithindo matindo tindo go ema dwa dhi neno. Be Ko- idwa dhi neno kik nyikwe, ibar wiya, nyikwe, we bar nyikwe. wiya. Nyithindo matindo go ema dwa dhi neno. Ani we bedo kamano, itimori marach. Ine ka koro inya kuodo wiya, ji kalo kaendi ikuodo wiya. Akuodo wiyi Ji biro nade? ng'e ang'eya ni koro ne abiro Akuodo kaendi. wiyi nade? Koro eka chako Ani seri. wuon ok ikuod wiya. Ng'ato nyalo wacho ni kata- Jodala siko penja ni to to tinyuomi tich adi, inyuomi tich adi. Gin osenyuomgi. To dong' gin osenyuomgi. Onyuomgi karang'o? An idwaro ni mondo inyuoma kasechopo higni 60. 60 to koro eka gin e 20. Ne, an we baro wiya. We bedo, we bedo. We kaka baro gin- wiya. Abiro pangi, abiro pangi. Tera mos. Pang gino chon. Tera mos. Pang gino chon. Kik ikel juogi na gino, tera mos. Abe kik ikel juoka sani. Ne. Kik ikel juoka sani. Idhi toko wang'a, idhi Kik itema. idhi soko wang'a. Idhi soko wang'a. Be ang' nasoke. Be Idhi golo wang'a oko. Asoko wang'i manade. Idhi Be golo wang'a anyalo oko. kata soke oko. Yawa idhi loka muofu. Muofu manade. In. Ne, an wach moro nidwa keta kae ni an mariti higni 20 mano to ok abi. Ting'i kaka ijipanga nikech an be mbele ka nitie kaka manora. Nitie joma mon madongo. Nitie wamama, nitie wamama. Ibiro Nitie amana. Ne, abiro rabolo bi weko ka wanyodho nyo rabolo kanyo. Ifana kia gima dhi timo. Ifana kia gima dhi timo gi dhi timo gi rabolo ni gunda kane ng'iewo na nene go. Ateri dala. Ateri dala kata da amba kata dala wane maonge gi dala wano. In isenena gi dala wa mi dala mi siko mani dwa nateri dala wano. Ni dala wa nateri dala. In ionge dala. Noking'isa ni Omos gocholo ng'ere. To dinang'isi ka nang'isi ni weri go moch donge mane kun na mikuot na michudri kidhi. Dong nonego iwachna ni ging'ere. Koro kata dinang'isi dinokonya gang'owa, dinimedo kuot na kata dinochopo ni wadhawo koro ne wacho An moch nang'e ni gocholo. iyi lit nikech in noseweyi gi nyathi, koro nawe ni iyi lit koda. Iya nya lit kodi, iya osega lit kodi cha are nene. Nonego ing'isa ni ging'ere yawa. Ai, kata dinang'isi onge gima dinitimo, donge ang'eyi. Aele, onge ng'a elewa i moloya Elizabeth. Lakini osetimre osetimre, koro ipango nang'o? An onge gima pango kode koro, kaka wasewere no e kaka orumo kamano. Uweru, adier uweru mar adier. To dong wawere, mang'isi ni. Gino pod ok chalna. Wada chuo chalre. We, otek. Ibuoga pare gi wachnino, nokatarajia ni mnyang'isa gima chal kamae. Wada dong nokanya kata wacho ni nikech nisekwera mang'eny. Mos owada, an dong koro adok adhi ng'iyo nyara. Aa, kowa nyaka e dhoot kucho wachiegni chopo yawa. Awe nyathina kende. Nyathino tinde duong' wadhiyo. Ah. Ing'ega hola, imiya wuok nyaka gokombe ei ot. Wadhi adhiya kikombe no ang' iduog godo po. Awachori matin. Eh, Omosh. Hey, wachane jaber. Ber. Idhi nade? Adhi maber. Oh, abende antie maber jaber. Ah. Eh. An be antiere. Oh, amor kaneni. Eh, an be amor kaneni. Aha. To ti ilal. Antie jaber. An tipo kaneni machiegni ni. An mana mtakani Ma jaber. kawuono iduogo ka inyadunda. Eh. Ah, an an ga saa pile pile kamano To jaber. Mosh. Wachane jaber. Ang'o miyo nuweru gi Elizabeth? Ah, Eliza naneno ka en mana majukumu mang'eny sana. Majukumu, ung'e ni chuo matinde ok ohero majukumu. Ah, dongo ahero. Chuo matinde ti ok ohero majukumu, an emomiyo ok adwa chuo sani. Ah, kech ang'o Nikech nokidwa? mokwongo, Aha. boyfriend na mokwongo noweya. To noweya gi nyathi, litna ma kaparo, litna. To mar ariyo bochako wuonda ni wadhi kendre ma wapango gik moko te. To ochako weya. Ai, labda boyfriend no ne koketiga maber. To in to koro ang'o momiyo uweru gi Elizabeth kaka nuweroru cha? Ah, lakini ing'e ni en gi majukumu mang'eny to mana nok ahero. Ing'e ni ber ka nyako bet ma nyako man responsible maber kabisa. To un koro ka ohero majukumu mang'eny, un udwa dhi timo majukumu go ne ng'awa? Ah, donge Ting' no owinjo bed ni un mukawo. Hapana, lakini ikonyo ng'ama konyre. Kata Nyasaye, kata Muma wacho kamano. An rita anyisi gimoro ka in. An nitie gima paro kama ne kori. Ang'o mane oparo sani mane ok inyisa seche? Eh, ndalo mang'eny. Ndalo mang'eny. Ilal yawa. An mana tie, an alala dhi kanye yawa. Ok iyudri yawa. An mana tiere jowa. To ang'o mane dhi mbele? Judy. Mugo koko. Ang'o motimore? Ne, an chuo ma tinde gi oseroma. Gisiko ga mana ni pare ni ing'iso ng'ato niya, adwa ni mondo itera dalau. Ing'e gima ong'isa? Ni dalawa nitiere mana nyithindo matindo. Jonyuol na onge, nitiere mana nyithindo matindo. To siko ga mana kong'isa ni ing'e ni adwaro dhi sungi dala. Adwaro ni mondo minu odhi oneni. To ka yare akia ni tich adi. Asebedo kang'isi ni to wadhi dala tich adi, to wadhi dala. Osiko mana ni a a apango, apango, opango ang'o? Opango manyaka nochak pang last year pod opango nyaka sani. Eh? An ing'e ni dichuo matinde ofuwo matek. Otek yawa. E mama, osiepa ni be donge rowe. Oweye, giwere. Mano oseweye oringo. To ma wach matek manade ni? Chalre achala owada. Chalre? Ok opogore kata matin. Eh? Otek. Kune aling' na mabet ka an kenda. Eh. Ok afuwo. Eh? Ok afuwo. Wapidh nyara obedi. Koro ka apimo ne Abedo gi ng'ani to imbero, iwuok gi mari koni endi kugo koko. Oda sani daka makech. Ating'o bada malo Nyasaye omako lweta daka makech. To koro idama kimako ne ng'a? Ok anyal mako. Kwanza Omosho fuwa. To in ang'o mamoni mon konye mondo en be obi okonyi? Ah, macha tije tek. To puonjewa. Ah, bro mana puonje lakini sani adwa pod amiye mana break matin mondi. Lakini chuo Odhi chalre. Ah, ok ni chuo chalre. The same kaka unu bende nyiru chalre. Iwinjo mana weche miwachogo. Be mambe wuon nyathina mokwongo nonyisa, mar ariyo bochako nyisa kamano. Ah, lakini Ok chuo te. Ok chuo te. Lakini an sani ng'ama dhi bedogo pod ang'iyo. Akia ni bosebire Kenya ka pok apar Ai, kosechopo. kata inyalo yudo kata bende anyalo riti maber. In Omosh. Ah, kwani achal nadi? Ok upogoru gi Otieno. Ai, Otieno man. Uchal. Ah, ok wachal. Lakini Elizabeth to noheri. Ang'e nohera to bende nahere, lakini majukumu, majukumu emodwa keta kodo mang'eny To kabisa. kuheroru to kubedo piny tuwuoyo kaka joma dwa kendore, kusekendoru. To koro in ma koro inyise ni amin ng'ane tim kama, tim kama. Tang'o miringo? En koro? kitemo kone to ok odwa winjo wach. Ing'ene ing'eno en ohere no en ong'e mang'eny kabisa mohinga. Nong'e mang'eny nadi? Akech ne kodwaga winjo gima nakonega. Un emung'e mang'eny nikech mara in ga kinyi in gi ng'awa in gi ng'awa koro mano ema confuse. Ah, the same kaka unu bende. Ah, ah. Serious an akoni. Elizabeth noheri. Ah, ta bende nahere lakini ne kodwa winjo wachna. An Elizabeth pok awinjo kawacho ni nong'e ma ni ning'e mang'eny. Ai, en ong'e mang'eny kata kitemo kone ama to en mowacho ni kik ing'isa, kik ikona, kata nyalo dok dalawa. To nakete maber, to natemo loso kode to notamre winjo wechena. Eh, aya sawa bas an aol gi weche mag osiepe osiepe gi mano koro ubro ng'iyo kaka utimo. Ah, wabro neno. Aya. Aya, idong' maber, oriti. In bende. Sawa. Ofuo? Ofuo matin neno ke kama. Eh? Iromo go Mosh be? Omosh dong wa Ah, ah, wawe wawe wechego. Wechego orum kanyo. We. Eh? Otek kata an osiepani obiro lima. Ah. Koro mwasebet wabet wabet koro wadhi ot. Ah. Akowe. Lakini jogi dwaro mana boka. Jogi dwaro boka. Jogi dwaro Chuo del. jofuwo. Del. Chwada Kaka maber. wapo maber tichwadogi maber tinyisogi ni nyathini mari kaw jukumu an ing'e ni odong' matin we ater kata mari kenda dala. Ochuno achuna yawa. Eh, to dong' ichuno. Dong' ichuno. Kwani odwa ni mondo Koro wamany nyuoma? wachwadgi Marilyn achwada wateke. maber kare koro. Eh? Odwa ni mondo Wariwnegi ariwa koro wachwadgi achwada in idwaro ni maber. kare. onyuomi kisechopo higni ni koro ni en 40 ni koro ni kokitero dhok dalau. To kwano ochuno nyaka nyuomu. Eh? Ochuno. Owada anto to nyaka nyuoma nyuoma jodala nyiera ni koro ni anto to ibiro ni mi ibiro nyuoma tich adi. Ing'e ni mano wach matek kabisa. Ing'e ni nyaminwa osenyuom to otin na. Paro nodhi tek kodu nikech un gi pressure moro ni kosenyuom nyaminwa moro to abe nyaka koro To nyuom. koro disik dala wiyawa. Ai, ato dhi chuna nasiko wapidh nyawa nini nyara le nyara yawa. Anto to pressure biro nega yawa. An weuru mondo adhi amany pesa matero godo dhok ka dichuo. To ng'unuru ni ok udhi goru mbele kuno. Ah, we Wadhi. Eh, yawa tek yawa so. We. Ing'e ni nyirigi ne nyiri ma ne rwakore mag luor kabisa. Kaka girwakore mojuothore niendi mar luor. To kata king'iyo kaka ndalogi ne ndoa gi ne dhi maber gi rwakruok gi gi. Agombo agomba ni piny oduog chien ndalo machon gi eki obede masani. Eh, mano to dikoro ji winjo maber. Ndalo mane ichuno achuna ji gi keny. Yawada. Lakini kaka aneno ka piny dhi ni, aneno ka nyiri ema dhi nyuomo chuo. Nikech chuo luoro responsibility ok gidwa responsibility margi. Piny masani ni opogore gi machon. Ka nyathi ma nyako nyalo dhi tich makel chiemo e ot, to mano koro ok odhi kawo chuo chuogi to ema wanyuomo wakete e ot. Koro chwo Wan ema ema obed koro wamanyo negi chiemo to gichiemo. Chwo ma koro obed mon, mon obed chwo. Eh, chuo bed mon nikech chuo ok gidwa tich. Tich matek otamogi. Ndalo machon ing'eni ni nichuno kitamori titeri gi thuon. Nikech chuo notegno, chuo machon kang'e ok inyal pimo gi masani. Masani ma kata kiyude kobedo gi simu piny, simu emosiko en mana e Twitter, en mana kian moro bobiro ni TikTok. Masani oluoro jukumu maonge. Ting'e ni kune ma gimanye e sugar mami bende. Ka giseyudo sugar mami wuonde kanyo, koro miye pesa, pesa ma kawuono kende. Ok en pesa monyalo pidho go dhako e ot gi nyithindo. Piny machon ne ber yawa. Lakini mano e gima wadhi timo negi. Sani ok wadwa keto negi mayot. Nyaka gibed Ka responsible. gitamore to koro wan ema wakendo. Kata dhok inyiewo anyiewa itero dalagi. Wan ema koro wakendo, wan ema koro wakaw ting'no kamarwa. Mano e gima koro wadhi chako timo negi sani. Sani an ok atug gi wuod ng'ato. Kokelona tugo kama, anyise ni ot mara. Kirito tisiko dalau nyaka Kohero to wuog odhiyo. Nyithinda dongo ka nikech abiro manyo negi chiemo ok gibi koso chiemo. An mabiro pidhogi. An sani ok adwa thagora gi ng'ato. Kok odwar an ma atak responsibility mowinjo bed ni nokawono adwa ting'o maber. Lakini dhok anyalo nyiewo dhok mater ne dalagi. Kotamore tichuno gi koro gi thuon. Wabro kata dhi donjo negi mondo koro makgi. Ma wach mok wadhi yie ni timore ka waneno ka. Nikech mano to koro mila. Dang' wasik e utewa ni watimo ang'o? Nyithindo machuogi an ng'ina kia kata ni tinde mine gi puonjo gi ang'owa. Nyithindo manyiri opuonj maber, nyithindo manyiri gi hustle, ging'e hustle. Nyathi ma nyako nyalo kata dhi mar many chiemo makel matedi. To gin ka gisebiro mwakelo chiemo, gin gibedo gi chiemo. Chon nok isandri kata gi manyo dichuo, imanyoni. Imanyo ni miwuog midhi kendo gidak maber. Nok wawinj kata cases mang'eny mani mara ng'ane oduogo, mara ng'ane owe gi nyathi. To tinde king'iyo kata gweng' ka, nyithindo opong' maonge wuonegi. Nyithindo ng'eny ma king'i nyathini ni nyakoni nigi nyathi, ne en osiep ng'ane ng'ane oweye gi nyathi odong'go kanyo. En emothagore gi nyathi. Gin ng'e ni ka gisedhi to gidhi kamano, gichak giyudo moro, gichak gimiyo ich, gichak giweyo kanyo. To we kata nyithindo kende. Mon kende giweyo udi, giweyo, giweyo, giweyo. Ji okwamo e dhoot. Dong' nikech gimanyo mine madongo dongo mohewogi. Amoso jobeche. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Looking to advance their cause, looking for a goal, and they find it brilliantly in added time. Kenya ochako piem mar CHAN gi loch bang' diemo Democratic Republic of Congo e alap Makasarani. Nilifika hapa around saa 2 kutoka Ruiru bypass. Na mpaka saizi niko hapa na tumai kuingia huko ndani. Masaa bwana, tuko karibu kukasirika sasa. Leo ni chinja huo. Ng'ato achiel oyudo hinyruok e kinde ma johera mag adhula ne temo riwore mar donjo e alap ma Kasarani ne tuke mag CHAN ma kawuono omiyo olor koda kapeyni moko e Nairobi. Wan gi Gideon Omolo manonegi moma pikipiki manotho mane waseiko Sino kocha. Owili nyocha oneg Damara View. Wan gi Victor Omiti neg mana gokinyi kowuok chieng' Sunday. Jobodaboda moyugise e Kasipul onyiso luoro ewi medruok mar monj ma itimonegi kod jomaundu. Asu. Tani penjo tek, dakane ka piny ni teri matek kaka otera ni. We wacho. Ati ok otera matek. Gi nyathi e toke, in ing'e ni ber ber in kendi. An gi nyathi dwaro mondo achul school fees. Ami nyathi chiemo. Yani an gi majukumu. Piny okaso. Ewa piny okaso ma kata onge kata ng'ama miya pesa. Wiya kuot kata gocho ne minwa ni mondo miya pesa. Ai, ida chako gocho ne mama unade ni koro miya. Mama orna pesa kwa Donge mondo. John otamore miya pesa. Koro atimo ang'o? Wacho ni ne, Judy. Pimna. Idea. Ng'isa idea ni no. Ineno kaka nyiri tinde dhi idho ndege. Ah, giidho ndege to ka giduogo to gi loka. Ka giduogo to pwa. Pesa. Pesa. Gari. Wan to nang'o wan kik wateme? Ne wamany wachak manyo passport. Passport. Eh, gi visa. Wamany gigo. Lakini ing'e Mano idea. ni mondo mi wachop kanyo to nyaka wamanyane kaka wayudo passport no. Wachane obera. Koro maluongi ti assume idhi adhiya. Ah, donge in dak assume. Koso nikech inene. Ah, ing'e ni kaka anene. Ah, chunya Lakini ochilo Omosh kabisa. nitie gima adwa ni wawach kuom. Hebu nyise nang'o? Adwa wuok kod adwa ni wadhi e nyadet moro. Adier? Eh. Idwa kona. Ater wadhi wabaye matin wabed mana piny ji adi. Ji ariyo. Nitie wach moro madwa ni wawach kodi. Adier wach man maber no jaber. Adwa mana ni wawach kwabedo piny ji adi. Ji ariyo. Ji ariyo. Ah. Eh, koro adwa ni wadhi kadet moro Eh. kumoro ma okwe. Ah. To wachame gimoro kata wamadhe gimoro matin. To ka an machung'ni koso in michung'ni? Eh, Omosh, kwani ida wacho ni ionge. Ah, ing'e ni an tinde ang'e weche nyiri kabisa. Ah, lakini jowuoyi wiya ne wil, jowuoyi ok udwa responsibility. Ah, wan responsibility ka nyako kelo to abende akelo mara. Omosh, to koro kata soda mana chupa matin kama ok idhi nyiewona. Ah, king'eyo ber, ing'e ni in kin michung'ne to mano ber kabisa Aya, bro dhi. nikech ang'eyo ni iluor to be ok inyal kata golo pesa. Nun uonge pesa 24/7. Ah, ah, pesa ni Adhi kodo. adhi chulo ni bills te. Koro mana kiyie to wadhi adhiya wadhi wawuo. Eh, ka in idwa chung'na to an ayie, nikech ing'e ni tinde an tinde atugo league mamalo kabisa. Passport to ti oidho. Eh? Kata koidho kamano ing'e ni an akia kaka wabiro yude to nyaka wamany passport. Eh, nyaka wamany. To moro cha, moro be nitie ga mimanyo kiseyudo mano be. Mane? Iluongo nang'o? Aneno ni dichuo ma Kenya Kenya gi an ose an ose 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 oseroko wiya ma koro Visa, visa. Wamany visa dong. Visa, eh, visa. Wamany visa. An chandruok sani ok adwa kaka Kata naol. jaberni To. aol. Aba aol, nyathina boseol kata gibet kae. Ada manyone mana ng'ama darito. Mamwa. Mamu, we nyathi kuom mamu wadhi wamanyo pesa loka. Ai, An ing'e ni wadhi, kaseyudo kata nyamsungu moro kanyo, nyamsungu moyie keta maber, ing'e kaka denda yom kendo ochako duogo tok denda mayom. Ati nyamsungu kik inyisa ni dabet gino. Ah, ah, ok jamizungu, imbe iwinjoga gi kuri, itiyo dino. Iwacho nang'o? Jamizungu yawa. Eh, msungu, ja msungu ok Jamsungu ema nyamsungu. awacho, Eh. nyamsungu manade ma koro imbe koro isiekona kodo ka en ni nyamsungu. Ne, kuom wachno. League mamalo to gik kanye. Ah, tije mek online online alafu ne kaka nyalo yudo kendo Tije gimoro mag maber. online online to uonge pesa kaka piny. Ah, pesa dakwa kos, pesa imiya miya nyako ma bende ji tuma. Kwani wan ok wan nyiri Omosh. Ah, ing'e ni kok okonyu to usega chako no boy no Ah, ah, ma koro boy. ng'i anena nyako machal gi Elizabeth cha, ok en nyako. Wach Eliza to kik iwuo kane obera, kik Aya, item wuoyo. Pole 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 Eh, awinji but koro jaber, mineno wadhi ni Eliza ok dhi macha mwan rwako di ji adi? Ji ariyo. Ji ariyo. Gima wadhi wacho Mhm. an mang'eyo. To kik item nyise ati nwaromo Ok kodi. adhi nyise, mano kik chandi, mano Ah. chini awaji. Ah, sasa mano ber kabisa Eh, koro Obera. wadhi karang'o? Ah, donge wanyalo pango kata koro in mipango. In wanyalo- ma koro nikech an madhi chulo bills, Ah. in koro miya date. Ah, weekend Obera. Weekend dhi bedo tarik adi? Ah, weekend jago Obera na tarik 5 ama tarik 10. Oh, odhi bedo Saturday koso Sunday? Sunday maber Obera na. Oh, eh, Sunday to kendo koro idimbe. Ah, to donge maber, donge ang'e nyaka adimbi adimba maber Eh, kech ang'e lakini ni- Omosh kik iwuonda. Ah, daka wuondi, donge ang'e an kijana maber Ah, in kabisa. ting'e na trust ga nok inyal wuonda nikech gima wadhi wacho kodi. Eh. Eh. Ah, mano Kata ber. in ibiro ibiro puoya. To kik item nyise Eliza ni Ah, waromo. oh, winjo? Eliza kendo ok adhi nyise. We luongo nying Eliza. Ah, sasa ah, Eliza mano ok adhi nosewuok e nyise. chunya kabisa kata ok adwa wacho. Aya, koro Aya. warom weekend. Aya, sawa. Aya, sawa. Aya, onere. Elizabeth, ndalo mang'eny. Asepudhoni. Aine milalo wada nantie. Nyaka ne weyi tinde isiko mana kilorori mana e ot. Kwani wiyi kuote ga? Wachi kamano nyaka ne weya. Ah, to ting'e ni ato to wiyi ok kuod ga penji. E to pok apenji by the way. Ing'e ni wach John pod thago pacha. Ang'o matimore kendo? Ing'e ni chieng' moro ang'iso John niya, ni mondo wanyuol kata nyathi achiel kende. Ing'e gima nong'isa? Ni en onge tem mar responsibilities mar nyathi. John walo kodi yawa. Owalo. Kasebudho kode malich. Owalo dong. Kasto ing'e ni achako ang'ise niya, ni tera kata dalau. Dong chicha nang'isou gi ng'ane ni kaka nong'isa. Ni nong'isa nang'o cha? Ni dalagi nitiere mana nyithindo matindo kende. An be ing'e ni wach Owuon- nyithindo no endo awuoyo gi ng'ani Ah. gi Omosh. Otera mana ni, otera mana ni. Imbe kaka oteri nino kode kik iweye kode. Wasewere kode koro onge tiende. Ah, Lakini atoto John cha to kapar ni wanyalo were godo en mana niya ok odwa dhi dalawa. Akia gimomiyo ok odwa dhi dalawa to an be ok odwa ni mondo adhi dalagi. Koro idwaro nyathine kapok oteri dala. Anyisi ni asetemo. Asetemo ni mondo amak ich kure. Ni atem kure. Usedhi e osiptal? Kose ok odwa. Yani gimoro amora ma mention nyathi. Ng'ano ok dwa. Iwuoni sechego jachien owuok e wiye. Iwuoni nyathino en mana satan. Kose en be oluoro jukumu mana komosh. Omosh lakini story ma wawacho kodi no. Promise ani dhi gitimo kaka wawinjore no. Ai, to in Anyango, in pok aneni ga kata gi ng'ato in. Kwani in ok idwa nonyuomi An yawa? sani chuo e chunya ok adwa kata dichuo. Ai, kata An sani adong' ni koro adago ne osiepena gi debe mondo mi koro gin kargi ka gimako kik kethre kaka mara. Ai, koso akawi gi nyithindi ariyo. Kinyalo kawa gi nyithindo ariyogo kaka iluoro responsibility ma kata out an machuloni kata Elizabeth ok inyal dak go miye gik modwarogo. Ah, Nyango ana awalo ga awala. Iwalo kanye? Ai, wan sani warango mbele. Kaka warango neno ni mbele. kaka piny dhi ni Elizabeth cha dhi yudo ayuda ng'ato to koyudo ng'ato kaka wiye bith ng'eni wiye bith Wangi, wan wach nyombo tinde no ok wadwa. obiro yudo ayuda Ai, ng'at manyalo majukumu kete ema ok maber wadwa kama tinde. ang'o miyo ok udwa majukumu Ai, wan ok wadwa. Wan sani warango Elizabeth gik biro yudo online. nyako moro Warango pok kata ing'e ni mamas en ga gi manyalo konyowa. kocha en ga gi kocha be. Kata ka en Eh? koda no ok adwa. Ok Ibiro adwa. dwa ibiro gombe Ai. kosedhir ng'ato Ai, wan sani ibiro gombe wan sani ibiro wang'iyo gombe mbele. kosedhir ng'ato Ah, sani wang'iyo mbele. Wabende wa Omosh anyisi adier ineno wabende pok vijana wajanja gik ruka. manyisi koma wabede out kacha chande Eh. manyiewo nie soda kacha iliso Ah. ibiro ywago ang'e kanyango Wa ywaga ywaga mago ok buoga. Mago an ok buoga. an kaka majukumu piny ema dhi ok adwa. sani ni Eh. aneno mana ka nyiri ema dhi nyuomo chwo Ni sawa we ginyuomo ineno wa- gimoro mane giwero ni there will be a women government Eh. mane maneno ka koro wadhi dhi Ah, kendo Nyango- ubiro dong' ot kuluoko sende Anyango an kanyo ok ayie kode an ok adwa wach awuondi. nyombo ok adwa wach nyombo. Omosh be nong'isa ni en mago gik moko timre To go dong' sani. mano to gima sani gitimo. Dong' oluoro jukumu. Anto tadwaro nyathi. Ing'e ni ji mang'eny mag joike na gi gin gisenyuol. Aneno nyaka classmate na moko gin gisenyuol. Nyimine na nigi nyithindo. An maonge nyathi. Koro an dang' agum achalo mana ka gima ni agumo ni an ok adwa nyathi. Didewach kata ni ochieni owada. Gi jogweng' ma wuoye. Owada litna. But shida en ni nyaka inyuol mana gi ng'ama dwa ni inyuol kode. An adwaro mana Odhi weyi gi nyathi. Ah ah. An ok apa kata ka ni John nyalo weya gi nyathi. Ka koro ok odwa sani, kiyudo to odhi weyigo. Onge tiende. Lakini wachni to litna. Kata nyathi achiel kende. Nyathi achiel ni ndikli. Ng'ato ok dwa kata ni mondo mano be ng'ama dwa nyuom adier yawa. Ama item iwuo kode kendo. Elizabeth, ing'e kaka John kwedo ga ji. Bosekwedi. Maybe onyalo winji. Ah, ing'e kaka John kwedo ga ji. Eh? An pok aloso kode. Macha nyalo kuodo wiyi kata e mbele ji. Eh? Mondo chak jogo chalre achala. Eh? An ing'e ni nyaka chieng'no kuod wiya, ing'e ni chieng'no ne wan e ndara okuodo wiya malich. Ji ne ng'eny e ndara. Ji ne ng'eny e ndara. Ji ne kadho. Ji mang'eny ne kadho ng'ano dipo nokuodo wiya malich. An sani koro notimore kamano nang'o? An akia kata gima notimore yawa jowadu. An adhi ane Kibadaski kata cha. Jogo chalre achala. Adhi aso chai e iya. Maybe iya biro kuot mayud nyathi. An ok adwa. Omoshan. Ok adwa wach nyombo. Ok udwa nyombo nikech ok udwa tiyo matek. Tich matek kelo mwandu. To ka itiyo matek mwandu onge. Wewe kela kela but an afadhali endelea gi tija ma online warangwa mamas ga manyalo konyo. Lakini Omosh ing'e nang'o? Wachna. Ineno Elizabeth cha. Ang'ono? Nyako cha otegno to tiyo matek. Mago gik mok adwa winjo. Nyako cha otiyo matek to ing'e niya. Kata buk orache mar kata oberie kata orache ang'ono Anyango an ok adwa ok adwa winjo wach Eliza an ok adwa. Kar un koro udwa dak nang'o? Udwa dak gi sugar mami? To donge wayudo dak ka gik moko osesetnwa maber. Mago e gik mwadwaro tinde. Koro sugar mami nyalo kawo miter dalau. Ai to donge atera atera dotamre Kata sugar mami ok dwa dhi dala gi chuo. Ok onyal dhi nikech en gi chuore. Otiyo atiya kodi. Omiya kila kitu maber kata. Otiyo kodi ting'eno wuoyi mana kanyo. Dakoweya labda machon to sani dakoweya. Elizabeth miweyono ibiro ywage. Ibiro ywage. Ndalo machon mane nyako cha saya cha kata dikoro duoge ka. Nyako cha dikoro asekawo maseterewa. An Omosh ata ywak. In Omosh. Ibiro duogo dani Anyango Anyango o Anyango Anyango an ok adwa winjo wachni Anyango. An anyisi ni wach Eliza ok adwa winjo to wach nyombo bende ok adwa. Ok idwa winjo nikech ok iti matek. Ok adwa majukumu Anyango dhina kucha. An ok adwa winjo. Ok adwa winjo wecheni. Ay, asu. Mama. Mi high five. Kete gi malo. Pa. Ero. To chalo nade? Antie maber. Mana kai. Neno kindisori? Andisora kaka pile. Itemo. Iponi pok achopo. Itemo sana. Onge achopo. To idhi kanye? Adhi gamo nyara e school. Oh, icho sa oseromo by the way sa. Oh, kweli kweli. Ambe adana ridra kama. Tigi, yeni nitie gik madwa dhi seto mbele koni. Yeni tinde wan wach online gi sana. Online ni set ang'o waku koro? Onge. Onge, nyisa adier. Isoma. Nyisa adier. Ineno kisoma, isoma. Tapenji. Nitie kaka we cash out. Adwa ni iorna 50 moro. Nitie gima adwa chako godo mtandao kaeni matin to. 50, iorna ma 50 to kende. Ing'a wuoyi ikwayo pesa. Koro ng'ama wuoyi gi 50 to akanyi. Ng'a dichuo ikwayo pesa na. An awacho mana ni 50, koro 50 gi wuoyi donjo nang'o? Aya, iduoko na karang'o? Donge mane miya mana kaka beste. Donge ng'ama ng'ati. Kaka beste? Ang'ama ng'ati. Beste gi pesa odonjo kanye into? Bing'e ni samoro sama ng'ati onge an eminya yudo ka an ema antie. In ema intie, in koro idhi konya in. Terimo. Dichuo manyap. Dhi kucho. Ne we ringo, iyudo koro idhi kanye? Gima wuo gi apenji. Kata giwang'o iye ile chunya. Wach 50 iluongo na Chief Justice. Anya luongo kata chief anya teri ka chief. Udwa fuwo e gweng' kae, udwa fuwo. Eliza. En ang'o? Eliza, please adwa loso kodi. Idwa wacho kod ang'o? Ang'o Please ang'e midwaro? nakoso ni adwa loso kodi. To kiwuo. Please ang'e nachwanyi. Please. Kik Idwa ine wacho koda kodang'o marach. abed kodi for 3 years kasto iweya kasto sani ichunga idwa konang'o. Ang'e nachwanyi. Ang'o Ing'e ni midwaro? ji bet ga piny To to loso kiwuo weche. mondo adhi kuma dhiye kare. Ah, please kik iwa mano. Wanyalo kata arrange alafu kata wanyalo romo kodi. Wanyalo romo kanye? Donge waromo sani tichunga wuowa. Idwaro ang'o? Adwa ni waduogre kodi Liza. Ang'e Ito kare nachwanyi. ichien, in ituo. Ok ni chiena. Dong niwacho ni ok idwa jukumu. Ah, lakini ing'e ni ji nyaka konyre. Ji nyaka konyre Liza. Koro idwa nakonyi nang'o? Eh? Adwa ni bi abiya wadag. Kik ine koda marach. Niwacho ni ok idwa ng'ama idak godo. Dong niwacho ni ok idwa mano. Ang'eyo dhok, ing'e ni seche moko dhok pusrega. In to kare wiyi owichore in. Ah, wiya ok In rach da. ituo. Ah, ok atuo. Ah, angima Eliza. Sama tin iwacho ma, sama tin iwacho ma, idwaro ang'o in? Adong adwaro ni duog, adwa ni duog. Adwa ni duog Eliza. Kik ine koda marach. In wiyi ok Asayi. ber. Eh? Asayi. Please Eliza. Ka diwinja to dawinj maber kabisa. Koro ichunga kaendi, mirwakori maber no iya kanye, ikwa lewni go kanye. Nyawo mubet abeta piny onge tich mutiyo. In koro daki daki dhi many kaka chuo weteu manyo. Mos ne koro jogweng' wuok iwe mana kwali. Dak iteri mos. Ah, gimoro makwayi ma 50 koro dakwayi 100 dongre koro ji osedhi nyaka Okanya miyi, nikech Olanda. okanya miyi, okanya gola gola pesa ofuko kata miyi tinyapi ibet piny kar mondo idhi imany kaka joweteu manyo. Kar ne tim chwani to 50 50. Ok amiyi, dong ang'isi ni ok amiyi. Ani asuwe timori kama. Imanyo, ji tiyo nyaka mjengo, ji go mjengo piny. Indisori malich kama kaka ma ng'ato ok Andisora nyal. to pare no ok abi miyi. Indisori ma ng'ato ok nyal kata Eh, keni wuor. Gi ndisruok na ni to ok abi miyi, awuor. Eh, wawewa na awuor nikech mich to ok adhi miyi. Koro 50 onego wuoyo maber koro 50 oketho. 50 Ok oketho. amiyi, John ok amiyi. Ani we timori kama. Dhi many pesa kaka chuo weteni manyo pesa kuchochonda, ibend iti ibed gi pesa ni Bing'eni ofuko. 50 makwayi ni anyalo yudo pesa mang'eny ka in machaka mi Yudo kata kanye? machaka mi kata 1000. Itimo ang'o? Idhi golo kanye? Ikwanyo giga. Onge gimung'eyo ka kaso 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 tok mon kar mondo umany pesa. Koro idhawo nyaka. Koro 50 aweyo kar gi gimiya. Ok anya miyi. 50 abich, 50. Ok kata ni weyo. Achiel ariyo adek 50. Ok ni weyo. 50, 50. 50 abich ani tionge godo, ionge go. Ionge go. Ng'isi ma ng'isi mana ruchung' kirwakori kikaso tok mon tok mon tok mon kar mondo idhi ti gibet piny gi To be nyawo ok ni nakwayi ni ok adhi yudo, adhi kwa mumama nadhi Ionge go. oro. Mumama nadhi oro. Mumama nego kako nego. Ema min lionge kata simu kwayo to onge kuma Kwenda huko. Kwenda. Ne kidieny mar ariyo, sa 4 otieno. Kik idhi mabor.